Moko kuom jodak ma Migori ochwalo ywak ni pok negineno dongruok makare e kauntino ka giseyo MCS magi kod jogo motelo e migepe mopogore opogore e kauntino. Gijiwo mondo omi tend kauntino mondo oket maino jiwo tije ne rowere kod chwalo pi ne jodak ma kauntino e kinde chenro mamoko. Moko kuomgi kata kamano opoyo ni kauntino osego okang' kipimo gi kinde mokalo. According to an kaka an, hata neno matunda ne. Kian, hata neno matunda ne. Kicha neno kuonde manyoch area machalo kaka Nyatike kuonde manyocha ji chandore gi wach pi. Adieri sani aneno ko pi nitiere jopiny modho. Kamunjoro kete maino moingo gimoro amora en thieth. Osiptal ka we have a lot of problem. Nekech en office koro ong'iya ne otimane monitoring gi joge ne mondiki in that office. Yes. Mondo jopiny oyuda ne wach thieth e yo moro mowinjore maber. Migori ka pod wachung' achung' e wi tiendwa kaka ne wan. Onge tiende wuondo kata gavana ni satiyo. Kech king'iyo ng'eny mar ji pod wan mana apiko kaka ne wan apiko. Sani Migori ka gima yawo wang'wa en ma national. National ema biro king'iyo bathe ka yudo ko ogeronwa stadium. King'iyo yore yudo ka yore go lam to kinono gino to yudo mani pesa ya national malo. Gima nang'iso jatelo medo ng'iyo osote kata kambi kata chiel. Kambi kata chiel kata obed mana mar tuoro. To yudhi obede kata obed mana mar rabuon je modhi ochie to bede. Sani wana gi lwetwa nono Migori kama onge gimwa nyasiemo. Gavana wang'e teko mari kendo ngufu ne wang'eyo. Gonwa kogno joge ni ma samoro ok dhi maber e sekta ma gichung'e mondo mi wabed gi ber kaka jo Migori County. To wakwayo ne kopogore gi dongruok ma bende sekelo. Ng'enwa ni to sekta mar transport especially boda ka. Ng'enwa ni to inyalo konyo jo boda gi yo mane nikech wang'eyo ni nitie empowerment ma chopo ne jo boda lakini nitie jomoko ma ok chude. Koro aparo ni mano be gima gavana onego kete maino. Migawo mar arita e kaunti ma Busia ondhiyo gunde 22 mag nyasore ma kwan-gi ma chiro romo milion 35 kod nyasore mamoko ma kwan-gi romo milion 21 kuom thuolo mar dwe achiel mokalo. Koloso kod jofwambo e tesend obila ma Busia, komanda mar obila e kauntino Robinson Langat owacho ni yedhe mamero jigo owuok e piny libamba ma Uganda kendo ikelogi e pacho ka e yo mok owinjore. Kata kamano omedo chiwo puoch ne obila kod jodak ma kono kuom bedo akicha kendo chwalo lipot.